mokwongo agoyo erokamano ne jonyuolwa, nikech jonyuolwa ne kawo kindegi makende mar nyisowa yo maber monego waluw. Ne ginyisowa yo maber e wach Nyasaye, ne gilamonwa Nyasaye mondo chieng' wabed joma beyo. To wan bende nwadongo kwang'eyo ni yorni kiluwo to ber kata ma kiluwo to rach, nikech lamo mane jonyuol lamonwa. Koro awacho motelo ni en wuoth marabora. Ne wachake mabor. An mokwongo, an be achake mana gi tich mar security. Anyalo wacho ni Joyce ni an achako tich gi security e G4S. Ka achako gi G4S, e ngimana an be ne antiere gi gik managombo mondo atim. Nagombo mondo ati weche mag security machalo gi tich matiyo sani ni. Kendo ne en lamona. Koro achake gi G4S, kae G4S, abira bet assistant chief, Nyasaye oduogo loso thuolo, ero aduoga bedo koro chief. En tich matek, kod chiwruok, kod hero gino mitimo. Kendo nyathi manyako nyaka bed kod role model ne. Nyalo bedo very unfortunate ni samoro wan kinde mane wadongo, ne waonge joma ni nyalo siemnwa ni som matek mondo chieng' moro ichal gi ng'ane. Som matek mondo chieng' moro ichal gi ng'ane. To sani ber nyithindo manyiri nitie gi joma inyalo siem. Kata mana Joyce ng'ato inyalo siem ne nyathini some matek mondo chieng' moro ichal gi Joyce. In dong dier mondo ilend kata Ramogi. Inyalo siem ne ng'ato kata mana ji kaka Gladys Wanga. Nitie role models mang'eny ma nyathi neno. Koro miyo an bende awuotho marabora kamano, ma Nyasaye noduogo timo na ng'wono ma koro abedo chief. To ok en wuoth mayot. En kuji to ler. Iikori mar winjo wach ka janyuol puonji, nikech wan jonyuolwa ne puonjowa to nwawinjo wachgi.